Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli okwayo riwruok kanyakla etieko tim mano mar keto nyithindo e tije mathiro dongruok gi ahinya to e sectors mago mag ng'wedo chai kod kahawa. Kanoloso Kisumu e Sachia Oyanga romo mar joma mine makedo ne ratich jotich. Atwoli komachielo okwayo piny owacho mar mondo mi odonjre e wach ng'anyo mar jopuonj mbalariany mabende dhi nyime e pacho ka. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jagoro maduong' mar riwruok makedo ne ratich jotije pacho ka kotu Francis Atwoli wacho ni keto nyithindo matindo e tije ma ok owinjore kodgi kata child labor en midhiero momako gwenge kod sectors mopogore ahinya to ming'wede chai kod kahawa pacho ka. Owacho ni dwaro nitie mar rakruok kod timno mar tieke chutho. A child is not supposed to work because the scars that are left in his mind remains in his head forever. And these four impacts on children: one is physical and mental health. Otielo ni tijego thiro dongo makare mag nyithindo kendo miyogi dang'ni mag paro kapod gitindo gino madhi ataro mag chike morito nyithindo pacho ka. The mental or the thinking or the upkeep of this child will never be the same again. And once somebody's mental is not in very good perspective form, this person will never rise up and catch up with others who did work when they were young. Ewi mano wacho ni nyithindo owinjore bed ni rango mana weche somo ma ok nigi tiyo e kembe mopogore ni mar somo en ratich nyathi ka nyathi pacho ka. Once a child is employed, cannot have an opportunity to go to school. And going to school is not something that can be played with. It's not an option. Once a child is made to work, that means that child has been denied the important tool in his life, which is education. Okwayo sectors mopogore opogore ahinya to jonyuol weg tije kaachiel gi piny owacho mondo giti kanyakla e kedo gi tim mar ndiko nyithindo matindo e tije kata child labor kaka yor neno ni gidongo e lwasi mowinjore. Issue related to child labor is not only a trade union issue, but it also includes other players, churches, the government administration, other arms of government like police, and employers as well, to make sure that our children are not retarded because of working. We cannot tell families to remove children from work if mothers have no alternatives. I wish to remind ourselves that eliminating child labor isn't just about taking children out of work. It is about building a world where women have the power, protection, and the ability to dream and have the possibilities that they have dreamt of come to life. Atwoli mabende en jalup jakom riwruok makedo ne jotije e piny mangima kod jakom riwruok makedo ne ratich jotije e pinje Afrika bende oyango ni obiro gwe tao machiegni ni e riwruok mar ILO mondo omi joma tindo thuolo bende mar tiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.